Kod oganda mawuok alwora mar God Kenya ka isidho ni osimbo kata ogudu manyisi ni koro iloso osiep kod ogandini maoko. Be isetimo mae oganda Luo? E kinde mane iwacho ni oganda mawuok imbo mar Kenya kata Western nyo onyiso Sifuna ni duog dala mondo wachak piedhi kendo waiki kowuok dala. Ma be isetimo kod jodong Luo kose iringo idhi lawo dwar oko? To ere kaka mae dhi keti mondo oganda ni oneni kaka jalo mosewuok kowuok e oganda momi tong' kowuok dala mondo koro idhi godo e thim imany le. Enyewe en wach malich ahinya kendo kanyo pok awuok to nya wuoyo gi jodong Luo manyo ging'isa ni kapok noketi jaduong' e piny Luo ka to ok nya keti gogendni mamoko. To naparo nigi ni 2013 ka an jagoro mar Uhuru, jo Alego ma jothurwa noluonga ma nomiya tong' gokumba ma noketa jaduong' mar Luo. Koro kang'e ni jaduong' ni sa asaya miparo tichako iketigo. Kendo kachako aparo kendo kiny nube ketago. So kane wawacho ma wagolo piny mane giyie, ne giwacho ni koro dhi los osiep gi joka. Ma ka nyadhi ir joka, gin joma asetiyogo, wang'ere gi nyinge. Abe nanyisogi ni ok anyal timo gima kama, nyaka awuo gi jodong thurwa. Nyaluongo jodong thurwa ma wagogo mbaka ma giwachona ni wagonyi nikech noseketi e komni. Koro in kiduogo to wabro mana neno koro in wadwa mana wabro mana keti e kom mar miyi tong' gokumba ok mar keti elder mondo idhi iked ne oganda. Mano ema koro adong' godo. To osiep nyaka wamak gogendni mamoko gi. Nikech jogi kata ihero gi samoro aneno ka osiepna moro mok adwa luongo nyinge osiko mana ni okuyu rach, okuyu otimore nadi ni jogi ng'eny. Kok inyal riembogi e Kenya ka kata nego gi te to nyaka ilok nyaka iwuo kodgi. Ok inyal negogi, ok inyal riembogi. Wamak osiep gogendni gi. Adwa wacho ni gimoro kama bro buogi. Be ing'eno ombulu mane Gema community omiyo jakom Raila Amolo Odinga e yiero mokalo ne ng'eny maloyo ombulu mane jaluo ogone Raila Odinga e piny ma Siaya, Homa Bay, Kisumu gi Migori. So we build on those votes mane joka bo omiyego. Ok kik wakegi, kik wakethgi. Wamak osiepe gi joka. So I reach out to other communities. The other day ne wan Turkana. Kendo wawuoyo kodgi. Oganda na to ema come first. Onge ng'ato mawuok kama mawuok e polo, iwuok ei oganda ni mokwongo. Ajaluo first, awuod luo first. Kendo an an wuod luo modak ei luo, monyuol ei luo. Okay.